kaka nyalo penjigi. Paul KE wacho ni penj na boy nano ni to nyicha wacho ne Gachagua is not an option. Gachagua is not an option. Kena asengisi. Oneno kaka ne obedo attacked gi jogo, gi joka. To kaluor poda waten Gachagua according to me to bok kanya kwa ma oparne ni en jaluo. Kendo pok ong'ad. Pok ong'ada. To koro enonene nade gini odhi luokwa mbele ka nikech kaka giwuoyo to chal mana ma got madiere emergency nitiere. Gima timore nyaka wabed ready. Kok wabedo ready to gima Paul wacho nya timore. Jaroso janyisa ni 111 kama baba nowewa ema wantiere ako kadi lakini ako tuta mowacho ise wacho ni ng'at nigi yiero mare. Jochi Mosoti wacho ni oya poko nyakacho piny na demba ni to dibed nigi loso team oversight koso an kaka ODM youth leader Southwest Nyakach ward omor gi rawere mosefwenyo ni telo maber iyiero gi kura to telo marach en tamruok goyo kura. Penjo mane en ni piny na demba ni to gibed ni giloso team mar oversight madhi rango nu kaka chendo. Koro gimang'isi ni ya mano, thank you for that by that Paul. Gimang'isi ni ya anya gombo tiyo gi IBC lakini koro gik matimore ni ya en a whole process. Sani ka dianga wanya dhi tiyo gi IBC mano dhi call for registration ya tuko kadi donge. Kwa se register gitu kwa kadi nyaka wabed accredited, nyaka go a lot of training for us mondo awa kama iluongo nango. Is it oversight? Jomogo ma observers in those polling stations. And this is gimaka aido the right structures, kaido the right team to nyaka watim nikech kawa kwanya bedo kaka observers then kakura okwal to wadhi blame ngawa. Kwa kwanya bedo kama sani gise yiero clerks but kwa kwanya bedo kama clerks ndalono wadhi gone ngawa, wadhi ywak ne ngawa. Koro gima nyaka wane mo take the initiative. To kochopo kama ni nyalore nikech en gima pokatimo koramba kia lakini ka en gima nyalore na nya register tuko kadi ma bid accredited kaka observers adhi timo nikech bana no ka that expensive adhi timo to kwa bedo accredited gi kaka observers. Paul, you're definitely going to be observer nikech anoka Paul en ngama erokamano. Okun Victor nyisi niya ni iwacho nade kuom underperforming MCAs, MPs kod governors giketo teko kama ok onego teko bedie. Ne ong'iyo mana wach golo Ruto to jotelo mapiny ok lok yere pogruok. Ka wacho niya telo marach ok chakre gi Ruto. Telo marach chakre gi MCA, telo marach gi MP, telo marach gi women rep, telo marach gi senator, governor, then Ruto. Kiwacho kora pare no winjo kiwacho. Telo akiaka kiwacho la complete overall awach ni golo gite kwa nya golo jo gite but nitiere joma tiyo maber nikech ok dianga ng'eye the whole country pia lakini ine ma nyaka ing'e ng'ama iyiero. Nyaka ing'e ni ng'ama iyiero ni in fact chakata ka dosomo ma oromo mako office nitiere MCA ma kata school idon ng'ato nawe class 8 ang'o koro gima timore ni nyaka wambe wang'e joma wayiero wan kaka jogo kura jogo ombulu ok ni kech kwa tege ya Ruto wanya golo Ruto lakini ka wan gi bunge marach to wadhi timamo. Koro Mgajwang' Alan Sademba owacho ni teko ni lweti kaka jago ombulu ginto giwacho ni gisundo manoganda mondo